Ka tich ariyo wakelo ni ng'e gwengewa. Ng'e gwengewa ka ndek kalapapla mar Millicent Adhiambo donjo e gweng' to kolo i gwenge duto manitiere alworano mondo ong'e ni to nying mar kaka ochak gweng'no nochakore nade. Mano emomiyo kawuono ni wadwa penji ni to bende ing'eyo sigana mar nying ma iluongo ni Sigoti manitiere Nyakach e kaunti ma Kisumu. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono wang'iyo sigand nying mar Sigoti kaka ikelonwa kod Millicent Adhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge bende pod onyonore e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo ka owuok e got e gweng' ma Nyabondo kata Nyabondo ka oridore piny ma opiyo e gweng' ma Sigoti. Bende isepenjori gima dine mi chak gweng' ni Sigoti? Mana kaka pile, wachako kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino ma giparo koting'o kod nonro mar nying gweng' ma Sigoti. Wan gi pi ma natural kaendi, in fact it's a very natural underground water. Malo kucho nitie roof, just like this roof, ma pi a piny. Koro kanyo ne Kisii ne luonge ni Sigotik nikech pi mawuok e bwo lwanda. To wan kane wabiro ka to wachake ni Sigoti. Jolang'o be ne luonge ni Sigotek, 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 Sigot. Tiende ni kama ilake gi chong kiidho. Koro mano e kaka Sigoti nowuok ma koro Sigoti onyuolonwa location miluongo ni Sigoti, ochako onyuolnwa sub location ma koro wantie ka ma waluongo ni Ramogi. In fact wan jo Ramogi. Ka un jo Ramogi radio to wan e jo Ramogi go ma Nyakach. Wan e jo Ramogi ma ka. Karwa ka ok luong ni Sigoti. Chichwa ni iluongo ni Ang'ogo Remo Market kata chiro Kokumu. Kokumu ni ne en jaduong' moro manoyawo bucha 19 mok wang'eyo nikech mano kwara. Kanoyawo bucha, noyawo bucha moro e tie yien kacha cha. Bucha no niluongo ni Angobe Butchery. Angobe Butchery no ema nochako ohand aswekra matindo tindo, ringe no to noketo kumbini be, to noketo kar ohand tuoro. Koro kanyo ema nochako matin matin, ma koro kama noyawo na Angobe Market no, ema ne mine ochako aswekra. Kane aswekra no odhi modhi, koro ema nochiwo lo manogere chiro miluongo ni Chiro Kokumu kata Ang'ogo Remo Market. Sigoti ni oduogo biro ma koro mewo ka wayudo location ka waa e South East Nyakach to koro wach ni jo moko dog gweng'gi. Koro ka wayudo gimoro ni Sigoti, Sigoti ni en pi. En pi moro e bwo got ka ema niluongo ni pi Sigoti. Ang'ogo Remo Market e nying mane ong'ere mokwongo. Koro kaka gweng'wa ka toke kane en duogo loke Sigoti location, eka koro nying mar Sigoti ni nobiro eka koro chak luong chiro ni ni Sigoti Market. Watugo to waloko Sigoti ni si gi goti. Koro si en neno to goti gi Kiswahili en cho chongi. Koro itang' ne chongi. E chongi nyalo ridhore nikech kite ng'eny. Kune ma pani nying no noaye. Sigoti ni nie kind Koguta kod Ramogi. Koro mano omiyo ochake ni Sigoti gweng' location kata Sigoti chiro. En kama kiting'o pi kata mana e ng'eyi ka tiyudo ka en kama pek, mano miyo nochake Sigoti. Bang' wacho kaka jogweng' oselieko kotenore kod kaka nying mar Sigoti ne obiro, we koro wawinj anena adieri mar wach motenore kod kaka nying mar gweng' ma Sigoti ne obiro kendo kaka Sigoti ne ochakore. Ne ok odak ka chakruok sigand Nyakach. Ka Nyakach nobiro kama sani Nyakach nitie niendi, kama wantie nene Kisii ema nodakie. To kidok mwalo yo Olo kocha kata kidhi ir Makatito ne nitiere Kano to kod Lang'o nodhi nyaka mwalo Thudi Buoro. Koro Sigoti ne en nying Kisii. Ma Kisii luongo kama pi wuok e bwo kisima bwo got ni Sigotit. Koro mama nokelo nying Sigoti. Ne kawe e dho Kisii ni Sigotit. Koro kane wasungu obiro to nyingno koket ni Sigoti. Koro Sigoti e nying manowuok e dho Kisii ma Sigotit, kama pi wuok e bwo lwanda. Jaduong' mane ochake ne en Naftali Okumu ma Kong'ele. Nochake kane oloko ring'o, ne en gi bucha mare, to kendo en kod kama nokete piende miluongo ni kar hides and skin. Koro odhi kode kamano ero, ema koro seche mondo oloko ohala no, Joma mine be kone kawo thuolono biro buso but chiche kanyo ero. Mano chakore kapok ochopo Sigoti ne en chiro Kokumu. Odhi kamano ero mober ang'ogo remo. Koro Sigoti madhe nikech koro location mar omako kate moriwo Ramogi te nyaka Olo e location mar Sigoti. Sama ne wan e bwo South Nyakach, wa e South Nyakach, obiro e Koguta East. Koro kibaro Koguta East to Ramogi dhi gi margi ma koro gimin gi gikawo nying Spring chande ni koro en Sigoti. To hum Sigoti landore kod weche kata timbe mage. Chon ne wan jolweny motegno nikech wariembo lang'o modhi kocha Kisiche wariembo, Kabondo wariembo, kata mana Kano be wariembo kwariwore gi jo Nyakach. Koro umbwa nyiso ni wan joma ger ma ok tal. Mano achiel kuomgi. Mar ariyo ne wan jodwar, lee ne wariembo nodhi. Sigoti ne en kama ji leme, en kama jolejo tweye, en kama joluong mogik tweye. Koro emomiyo nying Sigoti ni otimore nadi? Olandore. To ne waa e South East Nyakach ka waduogo e Sigoti location. Koro gimomiyo Sigoti ni olandore kabisa, wan gi Sigoti Girls e bathe ka, kama nyithindo wuoye penj ka nam. Kidwaro matafari maber, inyalo biro gweng'wa ka kendo inyalo yudo matafari ma quality maber ma kidwa gero got to igero got motegno maber kabisa. Sigoti be ong'ere gi uma mar piny Kenya. Ing'e ni ng'ato moro nitie iluongo ni Ochuka. Ochuka mano ng'ama notemo loko sirikand Moi, mano wuoyi ma there ng'eny ahinya. Oa Sigoti kaka moro ni Ndori. Jo Sigoti ahinya ahinya gima Sigoti ong'ere go ahinya maloyo Nyakach mamoko en weche mag somo to kod dongruok. Gimiyo uma Sigoti landore, nitie matafari moko ma iloso ga sien ka gi youths. To bende gweng' ma Sigoti osenyuolo dongruoge e ngima jodak maluorani. In terms of development, wan gi ndara mar lam nyaka kama iluongo ni Sigoti Market kanyo. Koro Sigoti Market sani osechako nyuolore nikech aneno ka wanyuolo, wan gi incubator mar gwen just about 500 meters from here. Wan gi Sigoti Resource Center nitie kaendi. Wan gi Mwalo Olo Resource Center ma dongruok nitie. Wan gi Sub-County Health Hospital bende wantie go kaendi. Dongruoge ma wan go to koro ok lich ahinya. Wan gi girofa, wan gi osiptal ni butwa ka, wan gi health center be wan go. To kata health center wano, onge kata yath. Kendo sani king'iyo ka wan kod chiro ma nogernwa kod county government ma minewa ma sani koro uso kanyo ginyalo uso kamoro maber ma ok en kamoro mipedho gik mokelo. Inyalo neno ng'iya ka nitie lam. Lam ne onge, sani neno ka lam oringo. Though ok o connect nyaka mwalo to kabe to onego connect nyaka Paponditi kocha. Chon gedo ne tin, ne wan mana gi ute mag gebo gebo to sani waneno ka Sigoti wa ka wan nyaka kod girofa. Koro waneno ka dongruok maendeleo nitiere matin matin to wadwaro ni wakal kanyo. Sama wuoyo kod ni wan kod secondary schools 4 e location achiel, wan kod primary schools 8, wan kod police stations 2. Kata obedo ni Sigoti kwano dongruoge 1 2 3, rem mage mapod nitie ma kokel e alworani to Sigoti nyalo medo dongore kaka owinjore. Gima thiro dongruok infrastructure kaka lam manyocha okel cha, nyocha okele akela to oluw kamoro achiel. Wadwa ni mondo lam odhi e health center. Wan gi ring road kaendi ma kane wanyalo yudo ketnwa lam maluor machop Nyamaroka kama uneno cha, to it would be very okay. Kendo wachak wayud ring road moro mochomo Bodi. Te wadwaro ni stima nindi mondo med keye mondo ochop e dala ka dala in the name of rural electrification. Nyalo miyo dongruok medore. Wan rem ma wan go ni Gen Z walewo go, kuo lich kata joma ritwa onge. Mar adek, mine loko ohanda swekra. To gima gilok go botimore nade? Bende onge. Koro ka sirikal nyalo konyowa gi gi token moro matin, wan be gikonywa mondo wayud kaka waloko. Sitima moro ne okelnwa chiro ka pol mineno chung'ni. Sitimbwa ni ok liel, minigo teke koa chiro godhiambo to sigo ni kucho to semayi. Mahundu ni malo kabisa. To chief mar the area ma en assistant chief masani osetemo. Koro ka the government nyalo wuok oko ma migi support to kuo nyalo dok piny mondo dongruok obedi. Wan kod college moro kama ne ochaki mar agriculture. College no ogore piny. Dawa kwa sirikal ni ka ok onyal bedo college mar agriculture to gilokne obed university branch moro mondo gweng' odongi. Wan Sigoti Spring ne miyowa pi kendo pi maler malich. Pi ma bende imodho amodha ok ikete kata mana yath. Pigno nodinorenwa ma ok wanyal dhi maber. Jomoko nobiro momiyowa kony, jo UNICEF, momiyowa molosonwa steps to maintenance onge. Gikethore. Koro dakwa any well wisher manyalo konyowa kanyo to mondo okonywa mondo gi repair steps go mondo pigno wayudi. Mana kamano nyakwar Ramogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema medo keloni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani, warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inya luonga ni Nyaboma.